Kwa kanyo ni moko kuom jolony mag oganda Luo mong'ere kaka Ramogi Professional Caucus oseyo Gavana ma Siaya James Orengo kuom kwedo sirkal manywanda e kind ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto. Jolony go oseyo weche manyocha Orengo wacho e kinde nyasi mar ik mar jarit Raila Odinga George Oduor e kaunti ma Siaya, kendo gidwaro ni okawne okwang' ng'uono. Waseneno nyithindo mang'eny, nyaka nyithindo matindo be pendo giri katho e struggle morengo dwadwoko waino. Koro sani ok wanyal dok e lwenyno. Wanuoyo Orengo to ng'a? Raila emwang'eyo. Let Raila lead the people to the next session. Jaluono gongero kawacho ni turonge asara. Meaning the intelligence is measured by the ability of someone to change. Omiyo onge richo kata sani mondo gavana marwa odok piny mondo one kako nyalo tiyo gi chenro manitie sani, the cooperation ma wan godo between Kenya Kwanza and ODM as a party. Siaya County giwegi bro neno gima gitimogo. Ginyalo timo gimiluongo ni sense motion. Ka gineno ni nitiere embarrassment kata kuodo wich mokelnegi gi governor, ginyalo decide, ginyalo yiero gin giwegi mondo mi gikela sense motion against governor margi. To kabe gineno ni nitiere gross misconduct ma samoro James Orengo osebedo katimo, dipo nono ka giyiero ni ber mondo mi gitim impeachment, mano ok marwa, mano yiero margi. Jatend migawo mar teko